Gi nyinga ne iluonga ni Sospita Obungu Owich. An president mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere chuny Onagi TV. Kendo wakwayou oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo uwinji luo kitwa gi timbewa. Ma en chuny dholuo kendo en chuny onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, ohangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi e abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chuny onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Akwayou jokanyanam mondo ujoinwa mondo wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Jokanyanam, maendi en Bernard Oguche or Ben Bo. An mane Musa Juma Owera, to nowera ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Koro Musa mano wero kiwinjo kowacho ni adonjo peni jo US noywak adiera Oguche janyakach ng'ama long'o sana bende omini edi Festa gi Tambo bende Tom Juma mago osiepe Musa madongo mage mane okele US. Onagi TV e girwa masani mwadwa promote. Koro jothurwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luoland. Winjo Onagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wa kaendi ema mondo waritre. Ineno chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation at thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724 835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com. The Bowls Place Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation at thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724 835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com. The Bowls Place Resort, serenity and bliss. Nyinga Nyinga en Valentine Anyango Otieno, Agal Toto, Apuoyo tin to gorude, Opuko Chalori, Sandan tin to Kuokaki. An e woman rep matiyo Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite u te mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Maendi en station ma is being run by young people and I want to invite all the young people mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV nitiere Facebook live, gintiere YouTube live and I like this platform because it is a platform my young people biro go to provide a platform for other young people. Watch uru Chuny Onagi TV. Chemining'wa, we can confidently say the University College has been in existence for about a decade now and was inaugurated by the incumbent president of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. I am Professor George Chemining'wa, Principal, Turkana University College, a constituent college of Masinde Muliro University of Science and Technology. Welcome to Turkana University College, the cradle of